dir Joseph Sai ka entiere Kakrao, Migori County. Gik mathoth ahinya osebedo kae katimre. Ta nyaka warango ikruok mago mag jonyuol, jopuonj ne lwasi manyien. Akawo pachi kaka poka ka uyweyo kendo mar ariyo e bwo dakika 5. Ji wuok e junior ka ji donjo senior. Usebedo gi jogi duto tiegruok osetim, rang'iny bende oseketi makare. To nitie gimoro achiel ma pod nono ng'ato nyalo bedo ni ok rangi. Tim makare mar bedo e sikul, tim mar winjruok gi jopuonj, jonyuol kaachiel koda jogo mantiere alwora margi. Jopuonjre go bed kod ikruok machal nade. Miwacho kanyo ni ero onya bedo parents playbook ni ka wadil gi nyithindo gi nade. Jopuonjre rakre kod gi yo machal nade. Gibede yo machal nade ka gidonjo e senior, mago jopuonjre manyien gi e levels mopogore opogore. Erokamano Cleophas, ageno ni ayudo abro duoko kaluwore gi mawinjo, to kapo nitie ma okala matin to inyalo parona, onge matek. Nyithindo gi kachopo e senior school, Cleophas, giikre ni gidhi yudo iluongo ni social groups mopogore. Gibed kod ikruok ni gidhi yudo routines mopogore. Gibed kod ikruok, gidhi romo kod jopuonj mopogore. Ma samoro skunde mane gi ae e primary, e junior schools ne ok tim kamano. Iyudo ni samoro nitiere psychological aspects manyaka kaber to ikgi mondo ka gichopo e senior school to gibed ni giikore ni gik moko ok dhi chalo gi kaka nyiche gintiere chien kacha. Koro en mana kwayo marwa ni kadebet jonyuol oteme jolo nyithindo gi, omake badgi seche ma gidonjo e senior school ni. Nyithindo gi chopo e gima jo kizungu luongo ni uncharted waters. Deber ndi ka jonyuol omako badgi seche ma gidhi e senior school kae, mondo mi obed kaka safar ma nyathi kata kodhi mbele to janyuol wuon to ong'eyo dwach nyathi, ong'eyo ywag nyathi, ong'eyo gima kizungu luongo ni the fear of the unknown ma nyithindo gi nyalo bedo godo ka gichopo e senior school. Mondo mi transition ni kaber, obed transition mayot ne gin. Kik girom kod challenges ma samoro dhi miyo pachgi lal, kata dhi miyo gibedo gi luoro seche ma gichopo e senior school. To bende deber ka wakwayo jopuonje madhi puonjo nyithindo gi e senior school. Ing'e ni magi nyithindo manyiche ni e junior school, to joma gidhi yudo gi joma ni e senior school. Ka ber to gin bende gimak bad nyithindo gi. Giwuoth kodgi hatua kwa hatua, mos, mondo mi nyithindo gi osettle. An kod adier ni ka tam mokwongo orumo, to wuodhino koro dhi bedo mabet nyap matin ma nyithindo gi dhi nyalo. To an kod adier ni tam mokwongo to dhi bedo negi mapek. Tam mokwongo ma gidhi chako go somo ni chakre dwe mar 1 kata dwe mar 2 nyaka dwe mar 4 dhi bedo negi mapek. Dwa ikogi. To bende maduong' kendo Cleophas, nyithindo gi onego migi some spiritual counseling. E yore duto kuom duto iyudo ni kama spirituality nitiere geno. Geno ni omonego wami nyithindo gi seche ma gichako donjo e senior school. Jonyuol bende ka ne ber, gin bende giikre aika gi gik madwarore te. Kik chop ni seche ma nyithindo gi dhi e senior school to kore ka ji ochako dang' ni kon gi koni, nyicho ka ikora, nyicho ka winjo ma. Puonj duto ma wayude station kawuono, gik ma jatelo Akelo Misori wacho goeko, gik ma daktari bende wacho kanyo goeko. En important ni ka ne be jonyuol chik itgi e weche gi duto, mondo jo stakeholders te oriw paro, mondo ka nyithindo gi chopo e senior school, ma gichako senior school, gichak senior school ka wan kodgi pamoja. Kik wawitgi, kik gilal e lwetwa, kata kik environment ma gidhie no ero confuse gima chop ni koro gilal kata gima gitimore nade ok ging'eyo. En adier ni ka gichopo e senior school, nitiere kaka gidhi somo e senior school opogore kaka nje gisomo koni. Content ma gidhi somo bet ni malo moloyo content ma gisomo chien ka. Deber ka jopuonje ma gidhi yudo e senior school go omako badgi mbele kanyo, mondo wuoth kodgi kanyakla, mondo mi ka gichako skul to gichak skul ka pathways ma wawacho gieki. Ging'e gima gitimo, ging'e gima gidwaro, kata tayari gi nyithindo ma kata de bed gi gik ma gidwaro, to kik bed ni wakiko itgi gi gik ma samoro ok dhi konyogi mbele. Mane kwayo mada bedo godo Cleophas. An gadir na winjo gik mipenja te samoro kantie ma okalo na tinyalo mana parona.
Iduoko gi kare nikech janyuol ne donge wawinjo kanyo kowuok kuom Dr. Julius Joan kanyo kokonowa kama classes gi nitiere. Janyuol oseng'e ni gigi duto ni kare, koro japuonjre mawuok orakre kodgi e yo machal